kotenre kod ng'anyo mosebedo e pacho kae chutho to kaluwore kod paro mar chik ma bende isumo kanyo gi jaod bura mano ma Nairobi mong'ere kaka Esther Passaris. Kapok nwako yo matin Nyakwar Gajwang' nowacho ni koth nochako gowa kaka rowere kanye nikech kinde ng'anyo makama iwacho ni nitiere maseyo gweno to seyo gwang'. Rowere modhi mana ng'anyo ajenda gen mana mar ng'anyo mar nyiso ich wang' gi ng'ur ma gintiere godo. To moko bende wachore ni samoro itiyo godo gi josiasa marach. Moko bende wachore ni odhi kacha mano mar kwelo dibed nang'o mok timre. Aparo ni akili etwaka keni bende sewuok oko mar dhi ng'anyo Dolphin kosi ni ng'iyo gi gama ne mbui ya TikTok samoro wang' jowi kwa kelo bige ka ground chale ng'anyo kacha awinj mana kuomi. Ana wachoga ni gimoro amora ma inyo nyawadwa nyaka wuog oko nikech samoro nyalo bedo ni pok ochopona lakini maybe chieng' moro bro chopona. So kapok ochopona afadhali awuog oko ago lweny ni kapok ochopo ogore kuomwa. Koro an ng'anyo te awuok ga. Ok awuog ni ochuna ama ni peer pressure lakini awuok ng'anyo kang'eyo ni wadhi loso gi jotendwa one kaka nyalo konyowa nikech nyithindwa ema gini bro inyo. Wan pok wahinyre sana but waseneno ka odhi hinyowa. Koro watemo mondo mi wawuog oko wadhi wa block gini kik chop mondo trickle down to nyithindo ma generation mabiro. To ng'anyo kae mana kaka jowetena oseloso police e shida. Police anyalo paro mane wawuok e ng'anyo mar tho Albert. Ne wantiere mana Nation Center. Pok nwachako kata timo gimoro amora. Nen mana lemo gi pogo t-shirts gi ywak waywago owadwa kata obedo ni wakia in person but we remain to be Kenyans and we remain to be one. Kanyo tu polisi osechopo to gisechako bayo tear gas. Koro ipenjri ni to kara jogi dwaro gang'o. Onge ng'ama nochako kata wer, wan wachunga, wago mana wapango mana kaka wadwa chako timo, warito jok moko bi, the crowd be nok duong, ne pok wabedo e kikundi maduong. To gisechako mana bayo tear gas. Kanye ma tear gas be jikone no to ging'eni kara jogi gin gidwaro mana dhaw. Koro kanye miyudo ni nitiere ga exchange mar kidi gimoro amora silaha gi ji guok ji chako dhaw. Mang'eny bende useneno kaka tarik 25 nitiere polis mane ji goyo to nuneno ka nitiere kijana manowuok Gen Z te ok rach to nyalo wacho ni gin ok girach. Kijana manowuok ka dhi konyo dhi konyo polis. Onge polis manyalo neno ka sani Joshua igoyo to wach ni weuru. Enobro kata medo keto risasi kuome. Ineno? Koro sechopo kuma polise wabitiyogo marach. Okwang'e koda jatend orders mimiyo gigo giparo ni dhi konyogi sana ama pesa mimiyo gi okwang'eyo. Lakini wan kuwa wuok e utewa ok wawuog ga ni wadhi lweny. Wan wawuok nwadhi wuoyo mondo mi jotendwa timre nade wariwore kanyakla nikech ok anyal wuok kenda the whole Kenyan koro kaka achieng' awuok e oda achomo town gi placard adi achung' ni koro rais bo winja ok onyal winja nyaka wabed gi volume gi numbers mondo ko wini kara jopiny dhi marach we atimre nade ane kaka nyalo konyogi. Koro osebedo ka polise ema timo marach ma wakia koda en gima bro change kata police stations mabedo touched mabedo miwang'o kata mano wang' mawego oken ranyisi maber but nyithindo mantiere oko kae ji nigi mirima to ji winjo matek gi gik matimregi. To Dolphin nikech isewacho kotende kod obila ma bende noyudo hinyruok makoni kod kocha nikech obila kinde ng'anyo makamagi gin bende giyudo hinyruok e lwet jopiny kata mana gin bende giyudo hinyruok kaluwore kod devices kata mana gik ma gitiyo godo. Inyalo paro mano owito olalo lwete kaluwore kod tear gas mano iro malungo wang'. Ng'anyo manyocha ka waneno ka obila mamiyo bende jong'anyo bende norakore godo mamoro mawuoye ken bende seneno kanda video makamano ka bende lao. Paro makamano dichwal nade?
Okay, mago kaluore gi tear gas mo inyo lwetgi mano koro margi ok wanya donje. Kech aparo ni gibedo trained how to handle kaka ginyalo handle gige gigo. And another issue mar ni rawere rakre gi police. Girakre gi police bang' ka police emose yawo lweny kodgi. Anyalo gombo wacho ni kata tarik 7 ma Gen Z oparo ma wacho pango kaka wuok oko. Ok gipang ni giwuok ni giudwa lweny. Pod gidwaro wuoyo. Gigolo duondgi mondo miyo winjgi. Gin gi hopes ni maybe tarik 7 ka giwuok kendo gigo koko ama giwuoyo gi rais bro winjogi. Ineno. Tinyalo yudo ni police to wuok kocha gichako lweny gi jogi. Ok girit ga mondo gine kata rawere mokwongo chako lweny ni eka giwach ni by the way gine mane gitimre nade gichako lweny kodwa. Koro aparo ni police ochopo kuma rawere bo wacho ni ka rach to rach. Ka gichako to ambe wabro timre nade kech gin gionge bunde kech adier rowere ok gin jok ma wigi rach. To kama kamano waseneno kada mnako kelo lala mano mar ngima nikech chieng' ng'anyo mugi